Nyakoro moge jwang oyawre kendo machiegni wantiere kar ka chenro mar mbaka oromo chako sano wadagoyo mbaka sa en sa 3 dakika osekalo 21 wan ka chenro mar mbaka oromo nyinga Cleophas Oluoch te Kisumo Kanyakwar Mokiewo Nyakach Sango tan ka gi joma tindo rowere wadagoyo go mbaka odiochieng' ma kawuono ka wanono twak mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro gin gik mage mane omako gi tainya wadapenjo ka ni Kenya dhi nade Kenya omako lai makare gin yalo penjo kanyo ni is Kenya headed in the right direction? Koso chomo direction makata gin bende gikia. Ma mbaka mora goyo kar ka. Jatend piny Kenya oloso odiochieng' manyoro, omago gik mathoth ahinya. Weche mag somo, university funding model wacho ni opuoyo kabisa. Kata ka en gi lokruoge mopogore mago yien dhi losi e kinde mabiro. Nitie weche go mag tije mabende los kod chenro mag affordable housing kod moko bende tije mimanye pinje maoko kata digital economy, tije matimore e mbui. Joma tindo gichung' kama chal nade to piny Kenya ochomo kanye. Iwacho ni kika wach mathoth ahinya kinde ma gin giwegi nitiere ka ginyalo chako achiel kachiel kendo gikonwa ni ginto gineno gigi duto machal nade. An kod joma tindo ka auchiel mawuok e mbalariany mopogore pachoka kaachiel kod ka jogo ma bende otene rowere e konde ma pachoka tanya gwenge wa bende makaluo. Amiyo thuolo mondo mi gimoswa gikonwa nyinge gi ang'ena ng'achaka kanyo kod Austin mano Austin Ogola mondo miyango kono arwa kudutu machiegni mokwongo kapok achako wuoyo gi Austin machiegni Ramogi TV kama kaka watime chenro mar rowere kama wanono gigo machiegni kod chuny rowere. Austin achako di miwa mana nonro mari nyakono kama yae mbalariany misome kata jogo maitelo ne gi to gin jok mage ka wadhi mbele gi chenro mane format wadhi kawo ka wahulore waduto kama ntiere kar ka achako di Austin. Erokamano an iluonga Austin Ogola wuod Homa Bay Ndhiwa constituency ajako soko gi lop tiende wuod Ogola Buga but e mbalariany asomo Mount Kenya University anie tiegruok mar nonro mag tuoche medical laboratory science. Erokamano koro wabiro go mbaka ewi kaka chenro mag piny owacho dhi gi kaka ochalo ne youth mapachoka. Erokamano ahinya kendo kama chielo nyakoro moge jwang ntiere kae kod Lida Hamida machiegni Ramogi TV okinyi makawuono. Erokamano kuom miya thuolo ni kuom nyinga en Lida Hamida ae dala mar Seme anya Seme Kolunje to adak Migori to e mbalariany asomo mbalariany mar Mount Kenya University kendo akawo course mar education science. Erokamano ahinya Lida kuom chopo e studio bende okinyi makawuono nyakoro moge jwang ntiere kod Justus Ochieng oyawre kendo machiegni mbakoromo. Oyawre nya Cleophas erokamano kuom miya thuolo an kuom nyinge iluonga ni Ochieng Justus ajaka Bondo aja Homa Bay gi tiende kanyo monyola kendo adonge Nairobi ka an e mbalariany awachna an e mbalariany ariyo an e mbalariany mane Pweya gi UN ma Kikuyu koro kuom sani to atimo course mar kwano gi geography. Erokamano kendo machiegni mbakoromo okinyi makawuono nyakoro moge jwang wadhi makara ahinya ng'eni neno gi achiel kachiel ka wantiere ka kod joma tindo wadawinjo pachgi bende kutenore kod chal mar piny Kenya. An Oloko machiegni ago erokamano kuom miya thuolo. An nyinga en An Oloko kawuok mbalariany mar Kenyatta University an jaiga mar ariyo to atimo course mar mass communication and media studies. Kitieko tida biro lendo ka onge matek duto nyalore kendo machiegni Ramogi TV okinyi makawuono nyakoro mojwang kama chalan ka kod Lydia Akinyi oyawre kendo machiegni mbakoromo. Oyawre erokamano an nyinga Lydia Akinyi anyar Kendu Bay asomo Catholic University atimo political science an higa mar 4. Erokamano ahinya wabulungi kama neno weche mag kwan mag siasa kabisa. Kinde sudo mapiyo ahinya ibu poka ka ikono ni 2027 chal nade mane yiero mabiro. Erokamano ahinya kama ntiere kod kar ka bendo ka kod Owino Gonzaga machiegni Ramogi TV. Erokamano ahinya an nyinga iluonga no Owino Gonzaga. Owino Gonzaga ae dala mar Ndhiwa constituency Ndhiwa duong' bata jaka Buoch but asomo weche mag computer koro an jalonye weche mag mbui to somba notimore dala mar Multimedia University sana setieko asewuok oko mar hostel but koro atelo ne joma tindo e weche mag dongruok
to kendo gi weche mag siasa. Koro an jasiasa nyinge ber. Koro an Erokamano ahinya. Ke jombewa moloro get ka. Jombewa kama untiere karaka. Yana mondo achako kodi Owino Gonzaga. Chal mar piny Kenya. Nyoro jatend piny Kenya kaloso. Omulo weche moko madito ahinya. Ang'o mano omako wang'i ahinya e twak mar Ruto odiochieng' manyoro? Erokamano ahinya. Kuom twak mar jatelo mar Kenya. Owuoyo kuom weche mathoth. To wuoyo neno wan kaka jomatindo kang'iye taneno ni ne en dhum ne ng'eny iye maloyo tim. Kiwinje to ber ne iti, but kibedo piny ka koro icheke maber tinwang'o ka oremo chopo dwaro mar jomatindo e piny Kenya ka. Owuoyo weche mag uchumi, wuoyo weche mag somo, kendo chako wuoyo weche mag security. To ka mulo kata achiel kuomgi weche mag somo, wan gogo wan e jok makoro kisungu luongo ni stakeholders weche mag somo. To nikech en malo kucho e ofis maduong', to weche mag somo kiwan kaka jomatindo ok ni e kiwango mwanyalo wacho ni jatend piny osetimo tich makare. Sani kama wantiere nyocha ineno kiwacho ni nitiere students mosebedo University of Nairobi e school mar medicine sani higo chiko kapok graduate mondo owuog ochak tich kaluwore gi lony margi. Mano nyiso ni jonyuol mag nyithindo kale yore matek kabisa, nikech higo chiko ka in e course manowinjo bed ni tieko higa 6 kata ni tieko higa 5, mangisore ni janyuol no embe geno ne dhi lal. Koro onge gi mor kuom somo mar nyathine motemo keto mwandune mondo chieng' moro konyruok obed kata mana e weche mag thieth nikech dakteche tim. Koro mana achiel kuomgi. Kamano. Ang'eni mamoko pontiere kanyo mangi mul to ma jopuonjre ma osetieko higni 8-9 mbalariany no mamoi ma bende osebedo kata weche gi mag thieth ahinya bende ka gintiere kar achiel kachiel wabedo ka githuolo mar rango gi. Leader Hamida, adana abiri mondo mi ikona gik ma de jatend piny Kenya olose weche mosebedo ka thago ahinya kaka achiel kuom jotend jopuonjre ma bende nitiere mbalariany weche mag university funding model. Nomulo odiochieng' manyoro to wacho ni ka en achiel kuom gigo ma bende ogoyo kenge madongo ahinya. Machielo bende en mar yawo Open University of Kenya mwacho ni dhi bero chenro mag somo kata ka intiere kumoro amora ma intiere. Omi paro machal nade e twak ma jatend piny Kenya kinde ma iwacho ni onge gimoro amora matiyo e sekta mar somo kata ka sanu ne klas bende nyalo kona ka twak manyoro ang'o mane omaki ahinya? Erokamano kuom miya thuolo kendo mondo aler ane matin kuom gik masewinjo ne wach somo. Wan kaka jo Mount Kenya University wantiere klas nikech wan e private university. Mane advantage ma wantiere godo. Lakini kuom jok mantiere university ma public kale mang'eny nikech kaka kwanza kwa biro kwan jo Mount Kenya University yudo kaka nitie jok mani self sponsored ma pesa mar funding model nitie kaka inyowa jok mano donjo last intake nitie kaka pesa gi ok donjne gi maber ket janyuol ogole dala mondo bi e school ai to yudo ka janyuol is not that capable mondo oyud pesa go mondo o raise the amount to make the student satisfy her needs, all their needs in school. But kaka jatend piny no wuoyo ageno ni odhi timo kaka owacho nikech gik mang'eny osebedo kowacho to kokete tim. Wan kaka students we are really looking forward for him mondo gik mowacho mondo kete tim mondo okonywa mondo watiek school wa ai to wayud tijewa. Erokamano ahinya. Ekora moge jwang penjo gi duto wapenjo ni mar wada ng'eyo ni into kama intiere kata kituri kod achiel kachiel in twak ma kama iyude yo machal nade. Imedo ndikono SMS line oya bende 3 bui mar Facebook bende wantiere live wantiere ka mondo mi ikonwa paro ma intiere godo kotono gigo mane jatend piny Kenya owacho odiochieng' manyoro kapod wamedo kawo gi kawuok kuom wendo mantiere godo kawuono kar kae. Lydia Akinyi, komi ang'o mano muli kata ang'o mane omako wang'e ahinya gi pachi odiochieng' manyoro ahinya ka jatend piny ne loso?
Okay, kamano ka jatelo ne wa expect ni jatelo wo, and then gimane wadwaro sana ne wa expect mondo o address issue mar tich, chiemo, health, mago gik mane wadwaro no major on. Nikech koro neno ka o major on the issue of Maradani, according to me ananeno ni mano konywa sana nikech king'iyo Kenyans adima tiyo gi that flight. Yes, ne en gimoro maber, but okwanyal kata ko cancel, yes, but mano konywa. Wane wadwaro mondo tang'nwa kaka wanyalo yudo tich, chiemo, gik machalo kamano. King'iyo in his speech nyoro, the youth onge kaka wadhi benefit that much e gik mano wacho nodwa ketogo. Wacho ni tije osekel thuolo maromo 1,164 mago mobiro kaluwore kod housing. Ojende ji kaka matindo. Kaka Gonzaga wacho kae ni gimit kiwinjogi lakini ok okaw action, ok gitimre. In gi jok ng'ata ming'eyo to mabe nanga penjo ka muchopo sau. Ng'ata mung'eyo mosewinjo no ndik tich. Weche mag affordable housing ni gigedo kata gi poka winjo. Dongi emomiyo ni winjo ka Gonzaga wacho ni gimita kiwinjogi kamano to mondo bitimgi onge. Onge. Koro anano ni youth onge kaka like ok wadhi benefit on anything more plan no. Nikech obviously ok odhi keto gi into action. Yeah. Ero kamano ahinya. Austin. Ero kamano. Mokwongo kalore gi twak mar ker mar pacho ka manyoro nogolo. Aneno ni sirikal masani dhoge ng'eny. Weche mowacho thoth moloyo tim. To tim go bende ok nenre. Mar ariyo ne mano, twak mar ker mar piny owacho nyoro nobiro kod kaluwore gi ludruok mar iye. Iye noseludore ka machauka mar ker ma US ma Amerika moyier. Nikech wach Adani ni to emane thuon wach maduong'. To mani owacho toke kuondego to nowacho wacha mando kiko owach mar Adani cha kende to iyudo ni Adani partners no yudi gi scandal kata weche mag mibadhi e piny Amerika kocha. To mani ng'ini biro kaluwore nikech telo mar donjo Amerika manyien. Iyudo kata kauka no nyocha nogoyo nyaka jambetre mar Amerika gi Kenya Meg Whitman. Ma kendo koro se gwetao kaka e yor ndiko mare. Koro sirikal masani to en kod weche mathoth moloyo tim. To mano thiro youths kaluwore ni sama ng'ato donjo e sirikal kata kuro kaka sirikal anyalo chwalo mana matin. One called broad-based government. Ngini broad-based government en sirikal mwadonje mara wanya. Ngini kawanya kata kaja karibu okinyal dhiye gi familia ni idhi mana gi ikeli. Kuro mano lakini wabiro medo twak kwa wacha chela ria deke wi ma. Yaro kamano ahinya. An chal mar piny Kenya, jatend piny Kenya ochiwo twak odiochieng' manyoro. Mage mane kwanyo mane nyalo wacho ni kae to nomora kata mano kumori. Agoero kamano kuom miya thuolo ni kendo mondo awach kaka jatend piny Kenya nyoro nowuoyo kodwa. An kuoma jatend piny Kenya ne wacho sana kaka Austin owacho nyisowa ni wach mar Adani no. An kuoma ok omora ahinya nikech wachno ineno en mano property mar Kenya. Iwinjo to ko use kata ko chiwe oko Kenya ok dhi yudo benefit nikech no dhi chiwe oko for 30 years. To no wache no cancel. Ok wan sure kata ko cancel kaka no wache no nikech jatend piny Kenya en ga gi weche mamit lakini timo to kotim. Koro kuoma wachno nokomora. Alafu kendo kaka oketowa kaka jomoko funding mag students. Jomoko kaka jomoko ok gin self-sponsored. Jomoko be gin self-sponsored e school. Koro joma gin self-sponsored gi
jomoko tegemeaga help no kobiro ema konyogi ga samoro. To kaka one school jomoko pok noyudo help no nyaka sani. Koro ng'eni figi portal pod ok read balance. Onego beni portal ok read balance nikech help no ema konyowa ga samoro. Koro weche jatend piny Kenya gimita lakini onge mano mori kata chielo kata mane wacho mano tuchi wacho ni mano miyo ibedo mamor. Ok aneno. Justus. Cleophas, kaka an youth ka adwa ng'eyo chal mar Kenya kawuono, number one gima dhi ng'eyo kaka youth ne in terms of economy marwa, mano mokwongo. Mar ariyo en somo, kasto mar adek en employment kata tije, kasto mar ang'wen ma dhi ng'eyogo en kaka agriculture. Koro nyoro ka jatend piny no wuoyo gima nowacho maduong' nowacho mana kuom Adani ma is under development, but Adani gi yudhe iboyudo ka okonywa sana. Gima sani wanodwaro en ni mwageno ne jatend piny dhi loso nyoro maduong' en kaka Kenya chal e uchumi. To uchumi chal nang'o kaka wan joma yudhe wanyalo yudo tije mayot, mano mokwongo. Mar ariyo kaka wan joma yudhe ma pod e skul nyalo yudo ngima mayot ka gintie skul. Koro weche mek somo wach nyoro. Sani apani king'e mos aneno ka lecturers wantie strike, public universities gintiere mgomo. Tadier kwa ng'iyo 4.3 billion mogol nyoro ne lecturers mantiere strike ne gitamore. Wach no ma expect nyoro ne jatend piny wacho ne kaka an jatend piny adhi golo pesa marom kama mar lecturers to kata ka bro dong wadhi loso contract kamae. Koro mano no expect no wacho nyoro noko wacho mano mokwongo. Mar ariyo wach Adani manyoro no wach nyoro nie waneno nyoro ka jatelo maduong' ma Adani Mbadhi no mako. To wan gi penjo kaka wan joma yudhe. Adani achiel ni jatend piny wacho ne orach. To jatelo mochung'ne energy mane oyie kao 96.5 billion ne di timo expansion mar stima koni koni. Oyie nyoro ne Adani ber kata bed Jami Mbadhi. Koro wan kaka joyudhe jogi fight mondo mi asset mar government omi private investor, lakini kaka wan gini dhi konyowa nang'o. Koro weche gi nok ano nyoro ko wachgi ma wan kaka wan joma yudhe nok wamor gi twak manyoro. Erokamano ahinya. Pat mar Adani ka wadwa chako kode ka warango ka wadhi mos. Ne orak ma bende ne odonje mar keyo stima kaka trapo kachel koda kamar loso alap mag ndeke. Tang'eni uduto kama untiere usewinjo sigana ni kama odhi achiel kachiel. Wito oko orakni mano mi Adani e kinde ma wuon kambi mar Adani mano Gautam Adani idonjone kod ketho mar mibadhi e pinyno mar Amerika. Kendo idonjone kanyo gi ketho mar asoya maromo bilion 32 mondo mi oyud orak moro e piny India mar bilion 400. Kedo kama chal nade mokwongo paroni kane leno no time od bura numi paro machal nade mana mapiyo kuom waduto kata wang' waranchi mamoko mantiere chako gi Gonzaga kendo. Gonzaga kangi yudo thuolo mare mar loso mana kuomi kanyo kama itieke biri Justus mondo mi lernwa kanyo kaeto bang'e ng'ado gir Gonzaga koseyudo microphone mare. Erokamano Cleophas, kaka an wach Adani ok ane komora sana nikech ng'ama jatend Adani maduong' nyoro neno komaki gi jo US to make gi Mbadhi mar milion 38.2. To ng'at achiel ni oda miyo gama duong' ma en JKIA. Ere kaka wan jo Kenya wadhi mor ne ng'ani Mbadhi pod ok dhi bedo ka. Koro kaka wan yudhe no kwa mor nikech ng'ama ni Mbadhi omako ni ema pod mi gima duong' mar Kenya ma en JKIA ma wan godo. Mani ng'eni asset manyalo wacho ne marwa kaka wan jo Kenya. Donge. Koro kaka an jatelo mar joyudhe ma kocha ok ayie gi wach midwa mi jatend Adani ni airport kachiel gi tenda ma surprise. Ero koro kosegole ka Washington ket procurement mondo bed electronic gintiere. Erango me par ni oganda mathoth oluor tiyo gi system ni mar online e timo procurement. Gyo jot ni Mbadhi bende ntiere ka. Aparo gi mejo luor online nikech
kata sani kwang'iyo mos kwa watemo access government services tinyisi ne gini tim mana ng'owe tim mana online to online ka gimomiyo kwa yie ne odhi bedo gadier nitiere cartels moko kanyo Ai, cartels kama gintiere Kagozaga isedo microphone mari enya mana lero no karaka Adani ero koro rak mare to koro onge kalo gileno mono chiko jatend piny Kenya oketo kama chanade kinde ma pod wadane mondo warak de ka kod weche mag mibadhi kod tenda moko magin open mikoni ka ne magi mano landi Adani no yude ngama kamano kose erokamano Adani kachiwo lerne matin kochakore piny kacha Adani ne en wach matek ahinya e dho jo Kenya to nyoro kano wach ni wach Adani ochungi to kian awinjo ko gima ber but adoga penjora ni to gini ang'o momiyo nyaka no chop kanyo momiyo koro kawuono president ore jatend piny iluongo ni en ng'ama ochiko ite moloyo presidents te mwasebedo ga e piny ka ok en nochiko ite Adani ler mar Adani obiro kokalo kuom senator ma Kisii iluongo ni Bwana Onyonka. Bwana Onyonka muwinjo wapamne nikech en momiyo no okawo weche mag Adani matek mokalo kano lero ne jopiny kaka Adani osechakore gi kaka ne contract no en gima tek mokalo but ne wapenjore ni to koro Kenya dwa kawo airport maduong' moloyo airports te to miyo a foreign company mondo emotim nade emorane to kose rane to nitiere kaka close ni moro ni kanyo mawacho ni atamana paga bo ne dhi dong' e lwet Adani for eternity mangiso ni nyaka chieng' moro piny rum kaka jomogeni nyaka chieng' moro piny rum mwalo wadhi e piny machielo Adani nigi 18% ma Kenya ka koro kano wachi ni Adani dhi to arwako gimomiyo arwako en ni kwang'iyo e piny mangima kaka Adani osebedo katiyo e pinje mopogore opogore kata sani ne wan gi case machalo mar Amerika inongo na Adani nigi cases mag corruption mang'eny ogula soya komanyo orak madongo machalo gi mane odwa timo Kenya ka mangisore ni kare kama ni kite to kare Kenya ka bentiere ng'at mawinjo maber kokalo kuom Adani aya kore Adani yo ong'adi ikono wani wa an kaka ng'ama nigi lony weche mag computer arwako wach mar gik moko the digital procurement beda procurement but wan ga gi gik moko e Kenya kama nigi wanyalo benchmark sani kiduoge weche mag health ikoni ni SHA system madhirane anane computer life system mane madwaran health iwacho ni dhi cost yo Kenya bilion 104 kwa koro wacho ni procurement ibiro nongo ni procurement system madwaran procurement biro bedo ma beche ni malo molo procurement itself koro waluor ni en gima ber mondo wadhi e technology but technology bende gibiro sabotage enani wadwaro ni gima no wacho mar kedo gi mibadhi cha okawe yo mamalo kabisa makoro kata wane e system mamanyuol to ng'amo nwang' gi makosa bedo facilitated the courts mo anwang' ni wach mar adier mare onwang'ore ka en ng'ama dhi e jela to dhi e jela rais no wacho wach moro kaka medo matin ni cases mag siasa tieko dweche 6 olor gi te jo siasa osedonjo offices joma dhi dala osedhi dala girugo koduoge weche mag corruption ibiro nwang'o ka corruption rege koti gni te ng'ama nyalo paro 2013 kane wan gi ng'ato ni Oswago mane CEO mar IBC case ne nyoche ka iwacho ni koro turumo mangiso ni koro yude gi case to answer to de ni en ng'iyo ja siasa madonjo office de koro nose de made koro nose chamo misache higa bich mowuok ang'o momiyo mibadhe gi ok gini mangiso ni kata wadhi mane e-citizen procurement to procurement biro renga to chieng' moro ka ginwang'o kama gidonjo to gichagi kethe waked gi mibadhe to wawe keto systems ma expensive maloyo services ma jopiny dwaro erokamano ahinya Amida akeletwa ka juma mokalo ogai mar ODM Raila Odinga nowacho ni Adani ler ka pamba
wach machalo kamano bende owache kod William Ruto. Nyoro yamo loko. Adani koro rach, orak koro imaye. Orak ni koro semaye, kendo koro onge orak Kenya ka. Omi paro machal nadi kiri kaka josiasa osebedo ka ting'o oganda. Ng'anya penya to wametube baji. Giwacho ni kama gintiere kawuono ler. Kiny chilo miene, to miene mane piny Amerika, kochopo Kenya ka, to koro iwinjo kaka weche en. Orak ero osedhi. Ochala ni kiwinjo weche mag Adani yo. Keka dugi wach Adani. Adani kwanza en a private company. Ma oseng'ere ni aka it's private to somebody matiyo gi private thing. Onyalo timo gimoro amora mondo oyud pesa nikech mondo ochak private thing en pesa emo look forward for. Kwa iwinjo kaka Adani okawa soya mondo oyud gimodwaro. Kaka noler kapamba sani orach. Sani wawacho ni the government gimanya wacho ni revolution is going to eat its people. The government gitiyo kodwa. Giwondo wakoni ni Adani ler. Kaito after sometimes ya moloko ni sani koro orach. Yes, gi cancel le, but wandai wacho ni they are going to go with Kode despite of the bribery. Koro the government and the countries only wanatubeba ufala. Yeah. Wanatubeba ufala. Lydia. Koro neno wach mar siasa ni ok ni negikia ni ok en ng'ama rach. Obviously mano gima ne ging'eyo. But koro nikech no tang'ore lela gima Adani en. Koro they had to cancel it. Emomiyo ne gi cancel. Ma maybe samoro obedo cancelled to pod gitiyo pin kawakia. And in as much as obedo cancelled, ok dhi konyowa. Kataka ne it's just the same way kataka ni nobedo list, the airport nobedo list to him, and that meaning maristimano kataka ne mano ne podok dhi konyowa nikech still ne wadhi bedo insecure. Kora wachi ni airport obedo list to with this airport it's somehow why do security nikech at least wa regulate joma donjo joma wuok to koro kataka obedo cancel libro yudo ni jogi pod tiyo kode kipiny nikech koro anaparo ni gi cancel nikech koro ne wasefwenyo gima Adani en nikech koro wach mar US no. To Lydia, ponono ing'eni ji osebedo ka dhi ng'anyo kotono kod Adani kao alap ndeke ma Jomo Kenyatta. Sorry? Iseng'eyo ni oganda osebedo ka dhi ng'anyo kotenore kod Adani kilieko no dhi kao alap ndeke ma Jomo Kenyatta. Yeah, but koro ing'eyo ni president wa anyalo wacho ni okochune unyalo ng'anyo but koro en gimo keto ni odwaro timo mane gimo odwaro ga timo. I guess ni koro gisani obedo disappointed emomiyo koro wacho ni o cancel his deals. To be kinene kendo iparo ni jo Kenya okomor gi thuolo mar Adani ma orak nikech tiyo uganda jo Kenya mawelo 40 gi wiye matiyo alap ndeke ma pachoka ma iwacho ni fida gi maduong' ndeke ma wuok pachoka wuok Jomo Kenyatta kadhi Kisumu yuok Jomo Kenyatta kagi dhi Mombasa. Nano ng'anyo cha notimore konde duto mane jitemo Kisumu no ng'anyo nitiere Wilson nitiere mane ni Moi ma Mombasa mane nitiere Moi ma Eldoret kama gintiere gi duto oganda gi nyaka sani pani giparo nade kotenore kod orak mar Adani oken mor kata kiwacho kanyo ni ati okune kama gisani gimor yes nikech koro at least maybe koro nikech koro kobedo cancel maybe koro gidhi yudo tich tije gidhi dong nikech tije to ne pok ogol gie but mano it's only helping a few a few magin jo Kenya matiyo kanyo magin jo Kenya yes but very few. Aya wacho ni okongo beri thuolo mar to quantify ni few ni to koro rom nade e kanyo alap ma jeke kanyo mabe nitie kata oganda ma joluo be tiyo kanyo mathoth ahinya ma kwan gi oyo kata 3,000 matiyo kanyo e sectors mopogore 3,000 but Kenyans gintie jadi we are very many kata na onge tich aya wawinji yo makare. Austin kapok abiro ir an kotenore kod paroni mano mar Adani ka orak mane nitie korero omae kendo onge godo fungruok machal nade to ka ng'ama chielo madhi bedo ka donjo obi gi paro mane kata sirkal oland thuolo no e yo machal nade.
Erokamano jalendo Cleopas. Gima nyalo wacho e yo makende e wach Adani, wan kaka jo Kenya, wan kod fuok maduong' kuom teko mar stima. Wadwaro kambi manyalo ketonwa stima mopogore gi Kenya Power kende. Koro Adani kata kane donjo e ohala mar keyo stima e pacho ka, to ne en paro maber, keyo stima ber. But procedure mar kelo Adani ka ne odonjo gi weche mag mit bilie kod corruption mibadhi mar kanna. To nikech joma ni e wi bogi ong'eyo maler ni japiny manie ground onge gi information maler kuom Adani ni. Koro ing'ini kacha gichalo joma loko ohala gi jopiny. To kata kamano, kata kambi ma keyo stima ma Kenya kasan miluongo ni Kenya Power, en bende no oriwore gi japiny ego Adani mondo kik obi odine chiro mar keyo stima. Koro ing'iyo gini ting'iye yo malach, ok ng'udha Adani kende. Koro Adani ni kawagweye oko to wamanya ne yo moro kaka jo Kenya wawegi local industry, nikech onego bed ni watimo industrialization kaka country. Keto kembe manyalo keyo stima, nikech Kenya king'iye e piny mangima en kuma kare mar yudo teko mar chieng' mwanyalo tiyo kata gi solar power. Maka wa invest kanyo maber, obiro yudo teko mar stima. Mar ariyo yudo ni kambi makeyo stima kama iluongo ni KPLC kata Kenya Power, iyudo ka within a year giloso ohala maromo 450 plus millions. Koro mano nyisi ni kane nitiere kambi moro machielo, bei mar stima nyalo dok chien. Ing'ini ohala ng'ato lando ohala moyudo mana kosechulo jotijene expenses mage ogolo, koro macho lando ni net profit monyalo timo godo saving kata dongruok mamoko. Koro kane wayudo kambi machielo makeyo stima, to kata mana bei mar stima kod production of other common commodities nyalo bedo mayom. Koro kata kawa golo Adani, of which ber wagole kaluwore gi chenro mare, anamor go kabisa, nikech kata ka neni wan tiere ng'ato nyalo bedo gi interest e siasa matin, to en gi kumo chwalore. Amor gi telo mar Trump yombo Hilaris, nikech nitiere kaka mano kende osemiyo jatend piny mar Kenya obet gi buok kako biro tiyo kod jatend piny owacho ma Amerika, nikech okohero mibadhi. Mar ariyo, ji bende ng'urni samoro okohero rangi wani. Koro ineno, koro en gi tich matek kabisa. Koro Adani ni ugole kae nikech corruption, but wadwaro kambi manyalo keyo stima moloyo kata mana achiel. Erokamano. E wach mar Adani kawatieko kanyo kendo wadani mondo mwalore ka ochini ka uyueyo anga winyane paro ma intiere godo bang' ka orakni osewete oko, ber kata rach modhi bedo kar ka. To kambi machielo mapono nyalo biro mondo mi okaw alap ndeke ma JKIA kar keyo sitima, orak mano chopo kanyo kod Ketraco maduto na owete oko. Paro mane mainko? An korka kora wach Adani komondi nok mora, nikech mae JKIA Adani ni en private company idwa chiwni. To kata ka en private company nidwa chiwe, yes, nidwa chiwe to erosebedo cancelled. Youth wa sani podonge like gionge tich dong, kata sani awachni owadwa moro nitie ot oonge tich, osebedo cancel. Adani osebedo cancel. Kaka no osebedo cancel no, okwan chwa kata gi cancele koso pod gin gi plan moro mar duoke. Ing'eni jatend piny Kenya o cancel, onyalo owacho no cancel, lakini kipiny to onyalo gin gi plans gi moro
mainyo jo Kenya. Koro ero negise an cancel neno berna sana. Kanyo kende gima nomora sana. Kasto nini wacha gi kapo dhi wuok. negise cancel don. Koro ka se cancel kamano. Gima penyo mane an go. Cancel ero to se cancel. Youth maonge tich. Ikonyo wanade Kenya ka. Kako onge tich. Erokamano. Ageno ni mane kama dhi bedo gi thuolo mano mar nono. Ka waduogo tielo mar ariyo dono angane thuolo mag tije mantiere. Osekonwa ni gintiere e weche mag affordable housing, gintiere kuonde mamoko moting'o dhi timo tije mbui kata mano mar bero digital economy. Nitie machielo bende mano mar kao jo Kenya kitero gi tiyo e pinje maoko. Jagoro Mujanga poka kao yueyo na wakoni kanyo ni mondo mi ibed kodwa ka achiel kachiel nyaka giko mar chenro yana mondo mi abiri mondo mi wakawane paro ni ma intiere godo ka achiel kachiel mano kokalo e mbui mar SMS kod mano bende mar Facebook amontiere live nyaka sani ni to paro mane ma oganda wantiere godo kotenore kod chal mar piny Kenya. Ang'iyana mondo mi asom ka ariyo moko adek kapok akao yueyo. Ma en Ouma Magak Toby. Wachora Mogi TV ma Tobias ma ka wuok choka sirkal okti. Wachone namba 1 onge seriousness ka inyalo kawo rowere ni odhi otim tij mjengo Dubai to tije ng'eny Kenya ka. Mar ariyo, ere kaka inyalo yiene jo Burundi uso kahawa kod njugu e Kenya? Ouma ibiro mager gi jo Burundi to bobo ero jo Burundi nikech giuso wuoche siling 1,000 Kisumu. Iwacho kaja ni ero giuso kahawa kod njugu e Kenya ka, manyiso ni wan waonge security makare. Mar adek, pesa nitiere Kenya ka ok ti kode maber. Sani jo university ng'anyo, weche thieth, weche chiemo, kare pesa gitero kanye to osuru ichulo. Penjo mangima mantiere kar kanyo, Odi Wortoni ni kod ote machalo kama. Cleophas, gik matimore Kenya ka sani gin gik ma ok nyal konyo Ruto. Wacho ni ne owuok oko mondo owuok oko mano mar wacho weche kae te nikech pressure ne ose Ruto nikech Adani en gima nyalo konyo jok matin sana. Kasto wachno ne owito oko nikech gima notimore e pinyno mar Amerika. Affordable housing onge kama biro konyo go jo Kenya nikech imuko uteji mondo ger affordable housing magi bende ntiere mibadhi. Erokamano. Ouko dulo. Wacho ni an naparo ni Ruto ne dhi nyiso parliament and piny ni ogwe tao lit by kilometers. Ouko ogwe tao. Jatend piny Kenya pod en Ruto. Ahero mini blogger en kar ka Umoso Gonzaga Odhiambo. Erokamano ahinya. Steve Oongo wacho kani Kenya dhi marach. An kaka nene onge gima president maro osetimo mabernwa kaka jo youth. Waonge tije kata mana NGOs bende oseriembo odok dala. Aduogo kae kod ote ariyo mar Bahati Africana kod Injinia Lazaro Kanyambok. Bang'e ka waduogo bang' sani kik dhi mabor. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount.
Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabiriyo Aria Borachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Ekinde mo aikore nyasi mar sikuku, duka maduong' mar Ouru Super Stores ni kema mifungruok gi uso medero ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 29 gani, Ouru Super Stores gwili mondo itim nyiepo mari kendo mondo kit mwandu duto ma idwaro e nengo mogonyore. Wakoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nono mongo chudo moro amora. Inyalo chudo kokalo M-Pesa paybill number 247247, account number 0766346250. Ni mathoth yuatole no mar nono achiel abich nono kata or email e info@ourusuperstores.com. Binyalo lima pis maro maidre Ouru Complex Building mantie machiegni gi duka mar Safaricom JM Towers downtown butu bengi mar Credit Bank e boma Kisii. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Macha which could mani kelonwa. I had a meeting with me, myself and I. Oga urudi soko. Queen God mother na. At least if you don't respect me, respect the shaft. Why the change of mind all of a sudden? Anaol. Angoma timoreka. I am a very fast learner. Mbokin kata type ni. Kinyal chope class. Ya wangama wach nyombo yawa. Ngama no winjo. Gino buagi. Gitemo panisha e order. Thing podoro modengo mbura. The animals wake up 2 by 2. Expect kushinda. Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia. Niende pale shuru, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shot. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag nyingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Machini Kenya koromo ka juang chenro maramba koromo en moro bana purikete karakada ego skala beach tok sangwen maro kinyi ma kawuono wa medorango ni piny Kenya to dinade konde mopogore magintiere ngeni winjo wote mag joneno mane giro kama kwongo ken gi paro medo ange mede mane kinde ni kama wantiere ka wadhi kode karkanya koromo ka juang wada loko tanga kendo tanga ne ka waloke weche mag twak wada noranga ne thuolo mag tije mokwongo wachako tije ma jatend piny Kenya wacho no selosi odi moheo 200,000 oseger kaluwore kod report ma jatend piny Kenya ochiwo odiochieng' manyoro. Kuom udigo moseger oganda jo Kenya oseyudo tije maromo 164,000. Bende en adier? Bende ing'e ng'ama oseyudo tije gi machiegni kodi? Bende ng'ato osegone mbaka gi kama gintiere? Wadago mbaka ni ka an gi welo 6 ma mana sample ang'o winja ka ni ponono gin bende giseng'eyo ng'ato moyudo tijni mar affordable housing mantiere kwan mar 164,000. Weche gi thoth Justus jatend piny Kenya ochiwo singo mag tije kokalo kuom affordable housing ne joma tindo kata ne joma dongo kama gintiere en gima neno ka osetiyo
kosi nya pime yo machal nade thuolo mag tije milando nikech iwacho nya bedo mag mjengo kata jogo mantiere alwora kacha to gin mage ma ponono nya bedo ni iwacho ni osechiw. Erokamano Cleophas. An gima pod thaga nyaka sani ok atamra ni tijno nitiere mana affordable housing, lakini ok ji te manyalo donjo kar affordable housing ka, nikech kae nitie gi carpenter ok atamre nitie gi masonry, ji te nyaka jolwedo iluongo ne helpers. Lakini apenjora ni koro jomoko ka ng'at motimo pure statistics, ng'ato timo medicine, ng'ato kata japuonj, ere kaka affordable housing ni dhi konyowa kaka joma moko motimo other fields moko bedo best gigi mek mjengo. Mano penj masebedo ka penjora pile tang'eno sipena bedhe konya duoko, nikech affordable housing ni kata mana kidhi manyo tich kacha ok nya miya tich nyaka ikwong ing'eri gi ng'ato. Tapani kata sipena gi bro testify ne adier ni kata kidhi ka affordable housing cha kaka an just as ka dhie site mar mjengo sani ka ng'ama ong'eya onge to tich ogol gi sirikal ng'abro miya onge. Koro mowacho ne tij ni miyo rowere te onge gi miyo rowere te ka ng'ato donjo kucho ng'ani luongo mano osiepne, mano mokwongo. Mar ariyo, an e sako osiepena te pok aneno ng'ama oyudo affordable housing ni, kata mana jodalawa ka bondo kuchocho ng'ama osedo wach affordable housing ni matiyo kanyo onge. Uma benji cheno mana affordable housing wenga ming'eyo mwana nitiere lakini onge ng'ama tiyo kanyo maka bondo. Koro apenjora gane pile ka pile, itengo pesa te ritengo ok watamore imiyo gi ji timiyo gi jomage, nikech kaka an jo imiyo gi jogine ng'ama osuok e lela mowacho ne wan timo affordable housing osekonyo yo makama onge. Tachaka penjora gi penyo moro osiepa Cleophas, joma gedo gi nikech affordable housing no ing'ade kaka osuru e salary. Joma gedo gimbe kod pod ing'ado gi affordable housing to gigero affordable housing. Mano penjona nikech dong mshahara en mshahara to jogi chulo gi government donge. Koro penjona en gania dong igero affordable housing gimbe chaki ng'ado gi affordable housing ni koso ginto salary gi cha is now tax free mar affordable housing ni. Penjo gariyo gamba gomne mondo konye mondo ang'e duoko. Erokamano ahinya wantiere kar ka kan lady ang' duoki Gonzaga ni kaya an kaachiel koda ka Amida gi Austin ang' watema ne rango ni tije gi to gintiere kama chal nade. Lydia. Okay, koro the thing ni iwacho ni ati pok ineno ng'ama oyudo tich. Tije gi mag affordable housing. Apisan person modhi manyo tich kayudo. Tije gi nitie yes, but wang'eny to ok wanyal yudo tijni wate. Koro tich nitie yes, but nitie joma time to be gin mana jo Kenya, but wang'eny koro ok wanyal yudo gi wate. Koro an wach mar tich, wach mar affordable housing for me ana support it. Yeah. Affordable housing sawa. Yeah. Koro weche mag tich tije ne joma tindo 1,100 gima the problem is ni wang'eny. Koro tijni ok wanyal yude wate. But the few matime to nitie, but they are Kenyans. We are penjo siepa. Yeah. Iwacho ni in itimo course mane jalendo. Political science. Koro nyisaga political science gi affordable housing ni dhi konyi ka koro yudhe te koro manyo tich. Okay. Kae it doesn't matter ka atimo political science ya, but kae affordable housing ni anyalo dhi kacha atim mjengo. Ok diro kuoyo ok nyal tama niketo kasomo practical kanyi uonda Lydia temo kodi ka ni mano gima nyalo timo without knowledge. Moridhire Wilbar. Yeah, mano gima nyalo timo without knowledge. Lydia, wewe penyi mogik jatenda Cleophas. Iwacho ni nyadhi jiro Wilbar. Yeah. Koro de bene wan gi jiko ipani ji adi kaka in moye dhiri Wilbar no poko yudo. Mano mokwongo. To koro kosi mitima political science ibro dhi practice kanye titima affordable housing. Emomiyo anyisi niya tich nitie to koro the problem is wang'eny moloyo tich ma is available. Koro tich moneno ji okawo koso thuolo mane mirango mondo mi oket ji tije gi duto. Mano uduto beno nyalo thuolo mar donjo twak kata Gonzaga erokamano ahinya mondo morang ni tije gi jo Kenya thoth youth duong' sani. Iwacho ni percentage mag jok matindo gi thoth ahinya pacho ka tije gi thuolo gi tin. Ilando gi kure noneno KICC kaka ne jintiere oland tije mar 8,000 medwaro ji 8,000 tena moko neno ka ji 3,000 ji manochopo day 1 kana cover story ni ne gin ji moyo 15,000 mane ntiere KICC kod Kabete National Polytechnic. Mane scenario ma Lydia temo lero kar kani tije gi to ntie ginok to kwan mag rowere ni malo moge tich. Yeah, ayie gi Lydia kendo ayie gi Justus ni tich nitie to namba 1 ni malo kaka joma tindo. Mana kaka satich
siasa ema pogoga maendeleo. Tiunwang'o ka ni ka rais nodhi Kibira kani ichako affordable housing ma Kibira, to mbunge makanyo wacho niya ni agombo ni kik ng'ato a oko mar constituency ni. To sechego to constituency manie bath Kibira to onge gi project matimore mar affordable housing. Koro penjo ma youth manie constituency machielo nyalo penjo ni to ka tich obedo created gi Kenya kaka president emo create tijini, to politics bende loko wacho ni ka en Homa Bay Town to ng'ama ne Ndhiwa ok nyalo dhi tiyo Mijengo Homa Bay Town nikech nitiere youth moloyo kata site mar maendeleo madhi kanyo mar affordable housing. Kule nwang'o niya affordable housing nitie kendo ero wacho ni ose create 164,000 jobs, but kamoro kanyo chako wacho ni niya paragraph 2 ni koro units 4,888 oserumo. Mane magoro duogi e penjo kaka youth ni to kare job ni security mar job ni en kanye nikech jok mane tiye mi units 4,888 sani kamowueni gin koro gin jobless. Koro kichiwo data ni osegolo 164,000 mowacho mar employed youth, osekonwa ni tadima ne tiye units mokwongo ka units 4,888 ka makoro sewuok gin koro gin jobless to gin kanye to in osechakne gi unit machielo to distribution mar skills gine chalo nade. Ne gin sweepers a site, ne giting'o kidi, ne gigorangi, gine mane gin carpenters, to ka koro units gi oserumo gisanitaya nitiere pension makoro osemigi ni wan to nwasetieko karwa mar site nikech kumiae poko chake affordable unit machia. Koro magi questions madongo mabende wapenjo kaka youth ni ober speech made, but ka koro ng'iye tinwang'o ni kare jomose chiemo gi jomose bedo jobless kendo jomose bedo jobless bedo mang'eny to joma chiemo bende reduce to pension scheme margi to wakia ka rais opango negi maybe obiro kono wa mbele ka, but gima ng'eyo ni affordable housing ok en job ma diwachi ni this sustain economy. Okay, ero kamano ahinya. Hamida, gimeda mede karka tije iwacho ni thuolo mag tije nok emiyo kata jatend piny Kenya bende wacho ni ero koro thuolo mag affordable housing kabelo kana moko oyude tije. Koro kuom affordable housing, yes, en project maber mochako no kaka jo Kenya mondo wayud kuma wadagi. Abe an gi penjo moko manyalo penjo. Yes, odhi miyo youth tich. Ot en gimigero for a period of time. Okay, bedo ni gero odni for to say 2 years or so. Odhi gere for 1 year kata wachni ogero this one odhi ochako gero moro for a year. Then after then this youth will be jobless. Nisa kaka odhi konyori nikech pesa odhi idhi chule gi government odhi tiyo godo for the period motiyo kanyo. Koro mano penjo mokwongo. Yes, osechiwo kodhi chiwo jok mochiwo kata ukawinjo ng'ama timo affordable housing. Aya kosechiwo negi ere kaka pesa gi dhi konyo gi for a period of time, ok dhi konyo gi for life because okobedo permanently employed by the government. Penjo mar ariyo, youth wantie kaka wantie kae wasomo gik mopogore opogore. Ana japuonj wachni koro oyiero jok ma youth madhi timo tij mar gedono, odhi yiero ng'ama osomo negi nikech ok inyal kawo an japuonj ni adhi gero ni ot, ok adhi gero ot maber. Yeah, the house will just fall down in the next 2 minutes. Koro those are my questions. What is the strategy motiyo godo mar yiero jok matiyo magero udi? Yeah. Kanyo koro ng'iso ni nyaka manya fundi. Fundi moro man gi lony ok kaka ng'ato. Ni fundi man lony be nyaka idhi sikul mondo meyude. Koro nyabe no kendo mar ji ng'ata kama entiere kar kae. Awinja ne pacho Austin kae to ang'i kora ni idhi dhiro wheelbarrow kosede teme yo machale koso gin tija bila mage mantie kar kae kama mantiere. Wadhi ir Austin mondo mi wawinje mondi. Ero kamano jalendo, gima nyalo wacho kuom affordable housing e yo machuok. Aneno ni affordable housing kian samoro kaka nene ok ober nikech ng'ama gedo e affordable housing kacha
wan kod fundi maduong' kata engineer. Chenro mar gedo ema ok sir koso chenro mar affordable housing koso thuolo mag tije. Te yote. Kufa dereva makanga. Samoro kakele kamano to kokalero. Ng'ato ok nyal winjo ni kuopa wacho mano. Sama ng'ama gede odni osetieko gedo, samo gedo to en gi tich. Kotieko gedo wawach ni odhi odonje odcha. Koro dhi tiyo tich mano. Kosetieko gedo modonje odcha embe obedo beneficiary mar affordable housing. Obiro bet ko chama ng'o to biro bet ko tiyo kage. To udi mantiere Kenya te kage. Ang'eni koro gibi bedo ni samoro gin thuolo ma ng'ato ka ng'ato is distributed, ng'ato ka ng'ato yudo ot. Atimo mos kuom loso kod dogere. Mar ariyo, ing'eni ot kata project mar gedo en gimitimo kuom thuolo moro. Ok onyal time nyaka chieng'. Awach ni e alwora mar Nairobi, nikech Nairobi bende udi nitiere ma joma gedo go dake, matini nitiere udi moromo, en mana ni samoro rente manyalo tamo ng'o bago ji. Ka gidhi gimedo namba mar udi, ma koro ji nyalo yudo kuonde ma gidhi dake, kaka samoro giwachono e bei mayot. Kona ni tok higni 3 man mbele kotiek chenro mar gero udi Nairobi, kalore ni space bende rumo ma ok bi gere yamo. Thuolo bang' gedo no, koro gibiro tiyo ang'o kata gibiro dhi yudo tich kanye joma ni alwora mar Nairobi. Affordable housing en mar galo pach japiny mondo keti busy. Mar ariyo, the scheme mar affordable housing ma is a government tender. Ikawe kanye ng'agi ni mano owin tender go, mano mi tender kembi ni mage, mano mi tender. To sirikal osechoko pesa di kum japiny ming'ado suru mar affordable housing. Bose wacho to pesa go ni kanye. To pesa go ni kanye. Nikech inyalo yudo ka Hustler Fund to wacho ni joma nigi gowi emo wacho ni joma oseduoko to ko wacho. To ala moseyudo kum Hustler Fund oko wacho. To Hustler Fund kikawo, for example, adwa mana riwe gi affordable housing mondo anyisi kaka tiyo duore sirikal dwaro. Hustler Fund kikawo nitiere pesa moro ming'adi. Pesa no ng'ama nyalo duogo kata ng'ama ose benefit from that pesa for a period of 2 years nyaka ne chak. Nitiere percentage ming'ado. Koro sirikal notimo mibadhi yote. Emomiyo iyudo ka kata mana ng'at manyocha yalo injili mar sirikal maber man nigi le kodhi odonje iye kacha to chal ka gima sirikal en sube moro dhi okae. Koro chako mana wacho dho sirikal ma ok mor chuny japiny. Mane omiyo sirikal bende chalo, anyalo tiyo gi dholuo moro ng'uon ni guok monyuol. Ing'eni guok konyuol to chamo nyathini achiel mondi. Koro ka ng'iyo kaka obiro timore gi dholuo. Koro sirikal kaka nosechamo gachalo keto oko. Koro dong' gi jogi bende chako ng'iyo ni to ng'ino ndiek kadwa chamo nyithinde to wacho ni gidung' diek. Ging'we diek. Koro sirikal chamo jogi mok tim dwache mar mibadhi. Erokamano. Koro ma en chenro mar mibadhi. Erokamano Steve. An ni moro moda medo kato bang'a ng'ena ng'awen Pat Gonzaga kod Amida bende gotene kod wano kapok adhi machielo mar digital economy mabende oloso odiochieng' manyoro. An korka kora jatend piny Ruto ogolo wach mar affordable houses. Kaka an amenan gi penjo moro. An e second year sani. Asomo mondo graduate mondo ayud tich. Anyalo wuotho gi papers gago okan sure, of which God forbid, okan sure, but okan sure ka adhi yudo tich kata ok adhi yudo tich don. Koro an asomo ma graduate. Outni an kata gi second class, outni an kata gi first class kata second class. Okan sure don. But koro penjo mane an go papers ga somo machopo 4th year. Idwa ng'isa ni an kaka somo machopo 4th year adhi wheelbarrow ne
adwa gero ne ji ot. Be anyalo gero ot adier? Be nyalo gero kora piny. Mapenji mano kedo. Itiyo gang'o? Itiyo gang'o kalo bede kata gedo. Aha. Mano penjo mane an go. To kata ka awach ni nikech samoro anyalo bet mok ayudo tich, koro an depressed. Ing'eni inyalo bet ot mok yudo tich, inyalo bedo depressed. Koro awach ni asebedo depressed. Koro adhi ero kanyo bing'eni kidhi nyaka ibed gi connection, ok idonj ga donja ni ati koro idonjo nyaka ibed ni kati ibed ga soya matin. Nyaka tiji mjengo ka. Nyaka ibed ga soya matin kata nyaka ibed gi connection moro mondo kiyud tijni. Erat naseyudo tijni. Ka tijni orumo nikech ok en ga tich ma en awach ni ma tich ma mari ma kaka en kaka contract. Koserumo awach ni en kata gimoro 2 years nikech gero ot en ga process. En gimoro 2 years. Koserumo adhi dok bed gi janyuol e dhot ni en mopidha. Ting'eni seche go iga to songo. Ndalo be kalo. Adhi dok na bet gi janyuol e ot ni janyuol ne mapidha to seche go awach ni an ja 28 years. Adhi timo nang'o? Anyalo duoke? Amina. Ntie gimina medo kata Gonzaga. Ntie gima dwa medo kuom weche housing. Yeah. After youths osegedo to otieko modong' maonge tich. Utegi ng'ama dwa dak e iye kanyo nikech uchumi masani kata wan kaka communities kuma wadake mondo wa afford 2000 mondo wachul ot single room ok wanyal. Koro udigi ok gidhi bedo single room ma very cheap. They are going to be very expensive. Koro jok madhi dak kono, our parents won't stay there. Us as youth wane mwadhi gero udi. Ere kaka wadhi dak kanyo nikech kwasetieko gedo pesa mosemiwa ni watieko ndalo ka. Nikech as kaka wagedo nyaka wachiem nyaka warwakre. So pesa midhi miwa kanyo wadhi take care of ourselves. Kasto the last thing madwa wacho aneno ka wacho ni en kosetieko mo graduate ko yal wuotho gi paper ai to chako odhir wheelbarrow. Kaka youths masani gimonego bed gode pacho en ya Kenya kuma wacho ok ber. Koro kata kitimo low to kiket fixed mind ni in tij low no manyaki yud mokwongo. Tich and teach. Chak gimi yudo no. Finally. Domane gimana serikal owacho. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kose miu kazi bende koro tije gichako onge. Koro kata kazi mondo idwa chako miyudo no nyaka ibed gi connection. Connection, that is the thing. Ero kamano Amida. Gonzaga kata gini osine gimoro mondo medo kanyo ewi wach mar losi achako di Gonzaga. Adwa mamedo kamoro ka ni tich man yudore affordable housing kano. King'iye matut ahinya tifwenyo ni sirikal nigi nyalo mar chiwo thuolo mag tije ne yudhe. En samoro bende yiero to gi wahero wach sirikal ohero wach moro ni ere madhi nenore e it ji maber ka ging'iyo go chenro gi bende mar dok e ofis kendo kogik sa election. Koro penjo ma samoro japenjora ni ng'ato kaka japuonj region ma ae nitiere mbesena manotieko college mar primary higa 2012 kawuono pok gidonje system mondo gichak tich kaka jopuonj mondegi sirikal. To samoro japenjora ni e teaching profession kata wan ma wan e private sector donge nitie joma retire, donge nitie joma wuok ka chejo ng'ato wuok kata mane e teaching odhi tiye bank, ng'ato bende wuok e teaching onwang'o tich moro oko mar Kenya kaluwore gi dwaro mare. Ang'o ma monwa beda gi data moro kata mane education ka TSC ni end mar higa mar 2024 jopuonj makama ne owuok kaluwore gi tho, jopuonj makama nowuok e puonjo dhi e professions machielo, jopuonj makama no retire. Mondo wa replace mage to kaluwore mana gi budget mokwongo cha. Nikech inonga jatend piny biro wacho ni andiko jopuonj 56,000. Onenore ma flowery no ndiko 56,000. But question mapenjora ni kate budget kapok iwacho ni pesa bendo med maromo ndiko jopuonj. Replacement mar jopuonj ma samoro wuok e yore mopogore opogore. Kotim gi consistent tibiro nwang'o ni ng'ato nyalo tiyo katika school kawuono nikech region moae jopuonj mang'eny o retire at that time to chances wuok e skunde mochiegni go modonje system.
Koro kata ka nitiere moro miduog tigo e yore mag siasa kakore wacho numbers nikech sirikal ma wan go ni to mar numbers. Unyalo buogi gi numbers midoge Google ni kosani mapok ayudo tich je bath oseyudo. Koro ipenjori ni ang'o ma mono ng'iya sectors gi tete mag economy kaeto wang'e ni gaps mage mabede. Kisa moro kidhi ofis sirikal inwang'o ka idonjo to tell us kata ng'wen onge odong' mana 2 tikoni ni jogo tinde onge wan gi low staff replacement mar joge kotima auditing e government offices te tibiro nwang'o ni replacement gi nyalo create a good number of jobs. Another one ma sirikal owinjo kaw kabisa en loso environment mar tije. Kech kuwa wuoyi agriculture to waneno ni agriculture nigi potential mar ndiko ji mathoth. To ka wan wa area mipure niya tiwinjo mana ka analogy en ni sukari koro ng'eny mwadwa pango kaka wadwa export. But region ma coffee ae tikoni ni government is now pumping money mondo more money will come to the pocket. But region mar niang tikoni mana ni niang ni sukari dhi bedo mang'eny makoro bedo exported. But okuoe price ma japur yudo kotero niange ang'o e kambi. Kata bero yuto mar japur mar. Kata bero yuto mar japur mar niang. Ibero mana ni sukari koro ng'eny moloyo. To bech sukari ni sawa nikech ikete tax ka en e supermarket. But japur bendi igo mbaka ne ni ka ogike kambi to tan ne mar niang dhi lokore kaluwore gi ber mar sukari makoro sirikal wacho ni nie supermarket. Kamano Austin. Erokamano. Gima nyalo medo kuom affordable housing kata kuom koso tije kaluwore gi kaka nyadendi nokele. Tich ok ochuno ni nyaka itim misomo. To sirikal bende ok osekawo thuolo makare mondo losonwa aluora mar biashara. Ni an gi geno kata samoro aparo ni ji duto magoyo ohala ok gin joma somo ohala te. To donje ohala mora mora does not mean ni that is where you should stay for the ok onyiso ni kanyo monego bed ni bete ngimani duto. To iyudo ni sirikal kuom johala matindo bende gidonjore gi kawo osuru. Mane magolo chuny ng'ato samoro chako kata mano ohala moro mondo mi odongre. Koro bende ni ng'ato dhi skul kik wachome tir gi affordable housing. Sirikal onego bed ni keto thuolo okenge mathoth mar ng'iyo ni to ere kaka youth dhi kelo osuru maber nikech environment mwalosre kata aluora mwalosoregi mar goyo ohala matindo. Koro chiemruok gi gimoro achiel ma samoro tije dhi rumo ndalo higa 3 higa 2 ema ne watemo pingo. Affordable housing ok nyal konyowa kuom higa 5 mar tamne ni. Nikech owacho ni kodhi nyaka higa mar 2026 to nitiere namba mar ute moseger mathoth. Joma nyocha gedo kuondego idhi tergi kuonde mapok ogede. Penyo maduong' ahinya mantiere kar kae. Nyakoro mojwang' ang'e nadong' gi thuolo ma dakika achiel to onego bed ni wakawo yweyo koso wasuda nyime ka warango gi kar kachiel. Yena kapok aduogo kata e studio kar ka mondo mi awinja ne paro manya bedo ka mogi kata bang'e ang'e wadalo kotanga kena waranga digital economy untiere mbalariany ukara mathoth donjo weche mag digital jobs. Agaga koro timo gi online writing ne gi ng'eny jokeyu ne kadongi jokeyu ntiere jok mantiere kane ujoke yamo K1 ujo une market koso kanye ma jodake kone ma jodake hostels nitie tich moro ma ng'ato time mbui sane mbalariany ka mbalariany mane kama piny ochomo ne rowere koso sirikal otim thuolo mag tije mamoko machal nade. En saa 4:30 wakaw yoni kato bang'e angaduogo kae kod ote gidhi mabor. Reach for the skies na 200% prepare bonus on shopbiki.com.
Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV en mor mochwere. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo nya Honda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watiere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso sa 1:45 otieno e Ramogi TV. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwa Ramogi, tuo okgoga odi. Sickle cell is not a disease that it just comes and go. Kendo tuo nyalo limo ng'ata ng'ata, obed nyathi kata ng'ama duong'. Being left with a child who is a sickle, it's really demanding, and I feel very much frustrated because at times you don't even have cash. Taking drugs throughout, it's very tiring, and sometimes I just feel like to stop taking them. Achiedh nade mokale, ahinya e ndalo ma otimo e penj mar KCSE. Alam maduong' mar NED en mondo mi ochangi kendo chop lek mare. Somo ei midekre. Mana e Ramogi TV, kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang' chenro mar mbako romo dhi nyime kama wadarango okang' machielo digital economy kata goduogo rango ni lwasi mag tich gichal nade e tije mitime mbui.
penyo mada penya ka duoka mapiyo pod an ka giwenda mana kaka sekuni nyokoro mugejo an ka kod Owino Gonzaga, Lydia King, an ka kod Ann Oloko kachel koda ka Austin mantie kaka Justus Ochieng kachel koda ka Lida Amida. Chal mar wach ka montie ang'o me joma tindo yiero tije kata ka sirkal to ero wacho ni ero thuolo mag tije gi waloso kendo wabiro kod kachiel Lydia. Yes. Ani ka kendo ada chako mana kodi mana mapiyo thuolo mag tije gi ntiere mokwongo moko ntiere yor mbui moko sani wacho ni kata content creation bende en tich ma samoro sani miyo oganda yuto be miyo kata sirkal oluoro gi tax moro ma kitimo mari e mbui kacha to nyaka ichul gimoro e wiye Zakayo ni kodi kamera mo kar kanyo odhi bedo machal nade kinde ma wantiere ka joma tindo tije gi onge kaka ni selero oganda wathoth joma tindo tang'o kata kama wang'eny to tije tin gi pod wayiero tich. Yeah, mano koro is the problem. Nikech tich nitie. Kwanza mag mbui gi ok ochuno ni nyaka yud ng'ato mondo ndiki. Plus ma Zakayo onge kodi. Nitie moko minyalo timo to pesa nino iyuda kamano. E wang'e moko ng'adi. Yeah. Winje kanyo kaka entie. En mana mapiyo kamano to warango ni tije gi adieri. Gini gik moko mosebedo kwa neno. Jok mantiere Mount Kenya University on ka kod Austin kachel koda ka Lida chakodi. Ochal nade jok mantiere sikul gi jogo ma osewuok oko. Tije ma sirkal wacho ntiere online gi digital jobs ma sani okalo 100,000 gintie. Mise neno kata osiepi matimo tich machalo kama mise winjo. Tije ma jopuonjre timo online aneno ka most of comrades mantiere Mount Kenya University timo content creating to kod forex. To pok asenono matut kuom mago, pok aseng'eyo kaka giyudo pesa gi from there, but asenono ka gitimo. Ma forex en gimoro mantiere itime around ingara kitimo mari mar weche mag thieth. Itime but it needs a lot of brains nikech kinya kaka jo IT be ong'eyo kaka time nikech an kaka japuonj ma apuonjo math gi kwano, math gi physics. Adwaro mondo adhi under a certain training to training no nyaka chul pesa mondo koka ng'i kaka dhi timo na forex mara mondo ayud pesa maber from there. Kamano tije mag mbui Austin. Ero kamano kad kelo to akelos yor tije mag mbui. Gima nyalo wacho ni sirkal ma wantiere sani en sirkal ma mjanja. Tije mag mbui they are not ok gin pensionable. Ok gin ni inyalo yudo aheri tok kiseweyo tijno. Mana ariyo, tich kaka in bende ng'eyo nitiere okenge moko ma ng'ato chope ngima kama samoro ok yud thuolo mondo mi itim tiji cha. Koro tij mbui en gima kata mana malaria moro go ini tap to program mari ochung'. To wan nitiere kaka wang'iyo ngima kaka joma kendo ni in gi otieno ni moro matin ka bathi, Owino ni moro matin ka bathi, to jogi bende dwaro. To ine ma ing'i gi tij mbui mari winjo ni koro sirkal lando cha. To suru bende nyaka chul. To ot bende nyaka chul. Sikul nyaka be. To kata ka ni tuo osiptal bende nyaka chul. To tijno chung' dichiel. Tich ber ma ng'ato ng'eyo maler ni wadhi akawe advance moro pesa moro kama tiye cha nikech ging'eyo ni wandikore tich mar mbui ndikore gi ng'a to bende nyalo kawo advance. Koro tich mar mbui en gima sirkal tiyogo kaka yor ujanja mar keto yudhe busy nikech youth ohero pesa moro mabiro mapiyo to gi ngima moro madhi mong'ore matin wadhi wachamie nyama choma moro chieng' tich abich kaka kawuono. To ka gikuok tich to ofuko ni nono chako donjo kacha oketo wiye kompyuta ka gik tich abich. Koro en tich moro kata malaria moro angoi ti you're a poor millionaire kisungu wacho kamano. Justus gin thuolo mag tije jatend piny Kenya oselosi wigi kendo wacho gi piny maru wamanyo ne oganda jo Kenya tije pinye maoko kod magi bende matimore mbui. Paro manya medo kar kae tije gi gintie sirkal loso gi koso kana mamoke maloso gi koso ojende wuok oko mana mar manyo tije makamayo. To mai yo monego bed ni wadhi to sirkal los lwasi ni obed nade. Ingene Cleophas wano ng'iyo gi jatend piny gik mowacho kawuono kichak ng'iyo bang' dweche adek owacho
ibro neno ka ntiere kaka gigi pogore ka. Koro no ka yudhe yudo ka most youth loso content e YouTube, TikTok, lakini koro shida huku mara chiel ka. Ngano sifwenyo ne pesa mang'eny ae content creation gi YouTube. Koro tima ng'awa okelo tax. To kosekelo tax, ong'ene nitie jo form 4 madhi biro e university kata moko be madhi biro. Ochako oketo bands kucho. Koro ing'ene joga nyaka bi koni kata nyaka bi e colleges kipuonjori tiyo gi mbui ni mondo miye kitiyo godo. Koro wacho ne kocha kosekelo bands, joma tin kosebiro koni, oseketo ushuru, oketo affordable housing. Koro iten biro e school, mbui ni kitemo loso pesa matis ni ushuru. Campus bedi mateka simonad idhi affordable housing. Koro an kaka paro digital jobs mang'ani wacho nie, ntiere gimoro milongo ne yor siasa. Kang'e adhi kata damoro jopiny, kamuntiere nang'o muongego, gine mawacho ne kawuono adhi loso gimachal kae, tadhi kele kiny, mondo mutimonad upamna. Koro apane kodhi kuma yudhe ntiere chap mondo mutieki, owacho gimong'ene dhi moro yudhegi, mondo kose morogi, to kinyo uchako timonade, uchako wacho ni jatend piny maber. Lakini gimo wacho ni dhi losnwa tije mar mbui oko, mano gima tamora kendo wacho kan ka ne mano onge. Kaso mogik katieko e wacho no endi. Inji neno ka jatend piny wacho ne adhi miyo tich oko. Koro tich oko idwa dhi teri oko, ing'amo somo kendo gi degree, idhi bedo watchman. Ne mano kore tich mida miyogo. Kwana kaka wan joma yudhe, kama intiere no, ng'e gimoro ming'eni nyalo loso tich manyalo mi income ka in. Ka in ng'ama ni dala, ka puothi no nyalo mi income, lose. Ka in ng'ano robi ka yudo kumoro kumi manye matin, losa mana matin. Mano mane pache kor kambui. Erokamano ahinya. Paro machalo monego bed ni medo kar kae. Gonzaga, e wach mar tich, wuogo kidhi kocha. Oganda jo Kenya mathoth da wuok oko. Iwinjo kanyo tije made kilando e piny Qatar. Oganda maweyo 30,000 odiochienge 3 motime lendo makamano. KCC kod National Polytechnic ma Kabeteka, oganda mathoth owuok oko ahinya mag laro thuolo mag 3,000 to giwuok oko moewo kata ji 30,000 manitiere oko ka. Ochalando oganda jo Kenya da wuok oko mathoth ahinya. Ka jatend piny Kenya loso ni thuolo mag tijegi waloso, to bende ok lane gi ga yo moro malong'o, oketi bedo kod paro mane kaka piny Kenya dhi sani. Erokamano Cleophas. Weche mag tije mar sirikal manyo ni joma tindo pinje maoko. En gima ber ka ng'ato yudo tich, kata koyude Kenya, kata koyude oko. Nikech tich no ema biro miyi yuto, ma miyi chiembi mapile pile. Paro mano go sama iwacho ni otim campaign mar tero ji oko, to samoro aneno ka winjowa aneno ka pogora kode matin. Bathe kamoro benda supporte. Tiende nene yore ariyo. Yo mokwongo en ni watigi foreign ministry mar foreign affairs magwa mondo wadwa los environment mar tije maoko mondo kik ni kwadonje pinje marangi wa opogore to ne kaka slaves. Chances okanyalo bedo to koro gibeda advertise normally nikech obeda advertise ni tire jopuonj 100 midwaro and mae kata ka e online kama imanye tijego to ng'ato keta papers ge tiluonge to timo kata interview e time kokale weche mag computer tidho mana ndege tidhi tidonjo mana e class titiyo kokalo kuom environment maber ma sirikal create. But kiko bedi ka gima campaign sirikal mobilize ji mondo ter oko. Nikech samoro mobilization no nyalo gik ni makoro kichopo kujo nonko psychologically be okil prepared mar tiye environment miyudo rien mana nikech campaign no timore mo insight. Ranyisi sani wan gi Lebanon and Israel war. Lweny manie kind jo Lebanon gi jo Israel. Lweny ni oyudo jowa mang'eny e hali marach manodhi e tije mag udi kocha. Tino sirikal samigo luka tikoluni campaign jidhi timo interview KICC. To sama koro tagugo Lebanon to ng'ama koro chak time campaign no kaka pinje mamoko winjo loro ndege odhi omo jogi oduogo iduogo mana koro igo mana mbaka ni jomoko ne jo Kenya moko no riwore kamore WhatsApp oduogo gine ni wedegi mokadek. But seche manodhi to jipamo ni udhi kelo foreign exchange. Koro sama wawacho ni usuru ma oko bende ng'eny matinde luwore mana gi agriculture.
sama joko nwang'o tabu bende offices wa mag foreign affairs nyaka bed ni chopo ir jowago machiegni mondo duoggi e hali maber. Nyocha wan gi Saudi mane story ng'eny malich kaka jowachanore kucho. Gidhi kuro nikech opportunities tere koro. But ka gisedhi kucho, wagombo mana ni ka gidhi kucho to office machalo kaka ma prime cabinet nitie Bwana Mudavadi ong'iye ni to ngima jokaka kokalo kuom government to government relation gitem cheko ngima mar jowaka mondo gibed yani maber makata ka giduogo to giwacho ni ne wadhi tiyo oko to expert koro an expert e machalo kama koro nyalo konyo Kenya e machalo kama. Erokamano Nya Gonzaga. Ng'aduogi mondo mi ang'ayud wach mari mogik kotene kod twak mosebedo go karka wan godo e set kawuono wadwaro rang kar mbalariany ka tim ikete kaka wach mari mogik bende ote mari ne jatelo maduong' ma pacho ka dong' gi thuolo mar dakika 4 wadwa tiyo kode maber nus kopogre ka iriwe kanyo gi ote ni machielo bende midaoro ne jagweng' cha watieki an achako kodi kar kae wach mar university funding model ma jatend piny Kenya medo mana puoyo to waduto awagol paro kotone kod kaka mbalariany wakachalo kod kaka mag lakteche ringe adongi thuolo matin ahinya koro ka wana mana kaka wapoge mos an korka kora aneno ni jatend piny owego mbaka oket gimowacho emotim nikech jomoko depend nini mar kaka help na jomoko depend kuome monde ko ochul kata fee nikech jomoko achni kaka an ayanya kach samoro kanyala afford fee no lakini I apply help oketa kate awachni oketa kate band 5 to achulo 200,000 ingeni band 5 ni poda 100,000 moro dhi dong mondo achulgo koro ka help to biro eka anyalo pogo moko achulgo fee no mondo at least odong mathin lakini osewacha but jomoko koyudo help kaka this time jino koyudo help koro owego mbaka mondo mor jotend piny Kenya o team action. Erokamano ahinya. Wach mar bugi kotieko elai mwawacho an kaka nawacho mokwongo ne sani jatelo ng'eyo ni university is flooded koro gimotimo ne koseng'e ni university oketo band 1 nyaka band 5 koro ka in ng'ama biro timo education to go ni 200,000 pa ye ibiro timo nang'o no ko chuni wa majala madon talatif kan gima neno ne jatend piny kaka an obera piny to ng'iyo maber nikech ang'en gi advices gi kama oting'o David Ndigi ni okonye maber mondo ong'e kaka nyatim funding mondo lecturers odoge class nyithindo odoge classes because nyithindo thagore oko ka marach nikech lecturers onge dhie classes mana katieko nikech ageno kadiro thuolo ni kendo yiena mondo oro mos waor mos dala ka chako gi minwa maluongo ne Nyagem ang'eno nena sani en omiya chal kaka chal ni endi ka en Kabondo gimiano mino gi wona or ne gi mos chakoro mos ne Christine mano wawacho ne awe mos ne Christine go mos mos ne Christine Tony Blair Ronald akisako no ng'enye wawawe gi kanyo Democrats as a whole UN kawuono gotieno ba dewe wedo gi Mr and Miss koro ka diponi dwaro link no wanyalo tudre behind the camera warom kono amiu ticket erokamano aya leader Amida wach mari mogik. Erokamano an wach madwa wacho ne ker marwa mar piny en ni mondo omiwa wan kaka youth easy time nikech kaka wantiere e mbalariany kae ok wan same kata e bung'eyo to funding model mo oneno kopuoyo ni ber neno ohinyowa sana. Most of us rito pesa no mondo okonygi tieko chulo fee mondo kata semester ni mondo gitim penj lakini osedeko jok moko their help no bedo cancelled ma it's very painful for us. Katieko abe anyalo oro mos ne jogo te achako gi mama ngo ni Consolata Ching ma ntiere dala mar Oyani mose kono gi jogo te ma neno from Thika. Erokamano ahinya. Austin erokamano thuolo machuok ote maduong' kabisa manyalo kwayo en ni jotelo makorwa sana ma pinje kaluo te watemo uru keto mbalariany kuonde mag tiegruok to walandi mondo mi kata
gwenge wa bendo nya ki iwuotho Thika Road ka ibiro yudo ka mbalariany otimo neo to kore wa kocha watingo pesa mar basarini, watingo CDF, watingo nyaka help gini lo ko usi kata chiayo ko us kocha watingo wabiro godo Nairobi kocha kuonde wa wamedo thirore wambe wakete mbalariany kod kuonde mag tiegruok ji osome gweng'wa, ji oloko ale gweng'wa, jo apiko, jo bodaboda gote oyude business. Kamano mana nyalo wacho machuok kamano ote manyalo oro ne piny owacho help onego bed ni en priority ne ng'ata ng'ata madhi school kaka grant ok onego bed ni duoke nikech kata gin ne gisomo to nomigi grant gi sirikal mane ok giduoko ka atiko gi kanyo nikech weche nyalo bedo mathoth to thuolo chuok yiena or mos ne wuora ogola wuona doyo golo wadga kinyi gi merwa Pamela Tieri oganda moluora thoth doka kwan gi teto Secretary General Finken Obeyo okanyal weyo gi Airo Taya wuon omenda mago jondhiwa tete youth amoso aoro ne gi moste ero kamano aya abiro ira Lydia. Okay, koro an wach na mogik en ni about address manyoro mar president and ne okwamor nikech wan kaka yudhe we are the least beneficiaries address manyoro no nikech nothing concerning us mobedo addressed gimane wa expect sana mondo major one was the university funding model gikaka wanyalo yudo tich. Okay, koro aoro mos ne mama na Evelyn Achieng, Kain Kindu Bay, baba na Michael Otieno, gi mama maduong Ana Awor. Yeah. Erokamano ahinya. Gonzaga. Ote na. Erokamano kwayo na kuom rais mapiyo en ni somo oluonge jogene mag jolony mondo jiwe weche mag somo nyithindo nwang basari nyithindo doge school lecturers odogo puonji nyithindo mondo tiek school. Mar ariyo en thieth. Jonyuolwa ma bende wan Nairobi ka kwa support mwasechulo kata samoro en HIF ok nya dhi osiptal nikech gik machalo kaka SHA ok ti odok kanyo mondo kata mine madhi konyore onuo kaka konyore moko chulo kata kodwoko linda mama otim konyo mine kapod gi wakon the SHA. Koro ote na kuom jomatendo te en ni wabeduru kwatiyo matek mondo kapod wan gi geno ni chieng' moro loch nolokre to kik oyudi ka ise give up ni idegi wabeduru beda gi spirit mar tiyo matek wageno kuom lokruok makiny nikech ane nini pap mar siasa yiena wach ni jondhiwa duto te akwayo nu nika uchako Desemba to tich matek odhi mbele to wa bedru kwa go kogno kuom telo mawanago kwa report mondo gik mopango nwa gi pesa ma sirikal ma wan jos tulo su waneno dhikar mama consulat to gi joma tindo te kawuna moso ka kwayo nungi mama be erokamano ahinya nyanya kach ni okoro ote kika amba anoke nyakach mosa yo nyakach ka to bang'e alore an aoro Moscow antina ka entie Rwanda ang'eni onena to kom maduong' ahinya aoro otko manko na entie Nairobi babwa nyimine wa gi joma supporta te. Erokamano ahinya nyakoro mwejwang' mane makelo wa giko mar chenro to daher mar wacho ni chenro bedo ka ochoka ahinya koro mwejwang' kendo watieke mana piyo nitie ote moro ka kod Bahati Africana mwacho ka ni gik modwa ni jatend piny otim lowering cost of living, dissolving new university education funding models, giving clarification on ongoing SHA registration, creating more jobs, nitie fighting corruption e kind mamoko mabende olose karka kamachielo bende nitiere ote mar Orwatai majority leader Wood Yoma Kabong wacho ni rachar wacho ni mosero were amora nya ko twake na dieri makende ni president owinjore oparo were Steve Ongo wacho ni ero mosna Austin Ogola giro were duto mantiere twak kanyo kawuono kone ni opare Ungoe Mix Secondary School 2016 kone nyanene maler kantiere St. Camillus Mission Hospital Karungu Sori
Cleophas amba gombo chieng' moro iluonga e twak Ramogi TV koro wuogi Austin osebiro ka obuwo koda TV kia sorry serikal vilas ka joti bia koni direct boydo waka haya Rucha jo chunga chulo werego onego mi nafasi tije majaten piny kelo man e chal mar sirkal mane kaka sirkal ochalo mana sirkal jodongo negwar mga juang watieke gi kanyo mathoth wabiro godo juma manyien eruka mana ahinya Gonzaga, Lydia, Ann, Austin, Lida kachel kodaka Justus imibedo koda beni nyakora mojak mora maintiere erokamano ahinya nata e chenro makawuono chenro mar piny kod mbaka oromo chopo kar ka saa 5:04 kende nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanyakwar mkew nyaka sango wadonjo weekend mar abora kayera dhula paka gi wi kikikete chunyi en chieng' tich abich Manchester United odhi neno squad kantiere kanyakwar mga juang jogi akiane oikore Gor Mahia onego goch gi FC Leopards tugono chor lit miwuoro wacho ne lit by kilometers lit by jotelo mag Gor Mahia kogalo te wara chieng' utich ka kelo ni chal mag weche mag tuke pacho ka kod kuone mamoko oriti masani